Jatend piny Kenya William Ruto ema pod umbe ni malo e pacho ka gi atamalo 32 ka iluwe kod Kalonzo man kod atamalo 13. Edwin Sifuna kaachiel kod Fred Matiang'i ni kod atamalo 12 ka iluwe kod Gachagua man kod atamalo 4 ma kaluwore kod lipot ma ogol kod INFOTRAK ma bende nyiso ni kwan mar ji 3,000 mane okaw pachgi e pacho ka atamalo maduong' dwaro mondo Kithure Kindiki odhi nyime kod bedo jalup jatend piny e yiero mabiro. Gladys Wanga obedo e okang' mar 2 bang' Kindiki. William Ruto has a lead, and I would say commanding lead compared to the rest of 32% as the person who Kenyans would vote for if elections were held within that particular time. He's followed a distance with the former Vice President, Kalonzo Musyoka, at 13%. Then there is a tie. There's a tie between Edwin Sifuna, Nairobi Senator, and Dr. Fred Matiang'i, who polled 12% respectively. After the duo, we have Rigathi Gachagua, the former DP, who has 4% popularity nationwide. Then Babu Owino has 3%. Former Chief Justice David Maraga has 2%. Then Honorable Martha Karua closes at 1% popularity nationwide.